kama ji wuoyo ma ji wacho weche moko Ken Ondiek no wacho pani ang' no chako olere ane ni nitiere chich moko mabed ka wuok kuom joma moko ni sama ka koro iye kae ma ji ok winjre chal ka gima ji wacho dhok ariyo dhok adek joma moko dhi neno kwe mano betie mane winjruok obede mondo piny obed gi kwe mondo gik moko tulia mondo dongruok odhi ne jopiny machalo nade. Bati yes an adwa koni ni kwe mane wacho no betie kendo agombo ni jowa mondo winja maler. Kwe mane wacho no betie en gima ne wacho ni Raila winjore gi Ruto. But ok en oganda wa nyocha pok oyie winjore gi Ruto. Oganda wa nyocha oseyie chiko itgi ne William Ruto nikech dongruok ma nyocha William Ruto osechako tero thurwa. Ka nyocha neno gik mano chak tim. Kendo awacho ka ni sama ne pod gigo koko gi sufria wigi ne wa launch affordable housing. Sama ne pod gigo koko gi sufria wigi ne wa launch Koginga market ma Homa Bay. Sama ne gigo koko gi sufria wigi ne wa launch paya ma Homa Bay. Koro gima timore niya donjo ma jowa gi odhi odonjo. Then ayie gi weke kama wacho ni jowa gi moko muomore. Gidhi gi muomore ma koro gichako nyonore nyaka gi gik moko ma gichako lando nyaka gik manyocha timo peacefully eka nyaka joko bo chako neno ni kare dongruok dhi mwalo kuma ng'eny ahinya nikech gibiro to gichako nyiso gik manyocha pangi kapok gibire bas koro miyo jomoko chako chiew ng'iyo ni kare jogi yudo a lot of things. Adwa koni niya gimoro ma kata ng'ato wacho ni gini e government adwa wacho ni government mineno ni waonge iye nikech ang'o king'iyo joma nie e sirkal pingo sirkand ni molowa nikech jogot mineno pingo sirkal gi nigi PSS 17 PSS 17 wan gi PSS adi king'iyo wan gi PS in fact it's like wan gi PS achiel oluga bas koro wayudo luga mar ariyo moko ga kia no I don't know them because anang'eyo Raymond Molo goluga moro no I don't okawach ni ok en PS no, but I'm telling you but giwach ni gin adek Ken kako oganda wach ni oganda onge gi PS ariyo wan gi PS adi gio ok genga ariyo kako oganda wa wan adi ginadi just tell me the exact number nikech Western gina par gabiro koro look at it koro ka PSS gina around 40 or 50 tuyudo ni wan gi 7 joka nigi 17 joma pingo ka unigi 17 to wan gi 3 or 4 kidhie ministers joka nigi ministers 7 or 8 out of a cabinet ni wan gi ministers adi wan gi ministers maybe wan gare because wan gi Wandai wan gi Mbadi ariyo then ukasuru ni une sirkal malo joka to joka ni sirkal molu kidhie managing directors kidhie CEOs kidhie MDs gine MDs parastatals madongo nyisa Jaluo Masani is head of parastatal kiwe water sector trust fund kama wane gi CEO ki togi 1 or 2 nyisa parastatals jokot ok wan gima timore ni wabede bat sirkal ka gima ne timore ni Raymond Molo gi wan jok manyocha watelo nyocha UDA donje Nyanza bas negi neno gi chich ni ka wawe thuolo ne jogi gik mineno dong neno ka sani mpira ariyo goyo kamora mora ute mon liete dong ne kare igero kamora mora mai gima nyogi donje gini mondo gi contain mondo mi ng'ama chielo ma come up to be a strong person in our land of winja but no Ken